Chuduchi makawuono. Ajo ni kawuono aluongo bura ma utemo pogore mag fwambo moluongo tingo editors, otingo media owners, otingo associations, otingo union. Wadwa dhi ng'iane wachini to en okang' mane mwadwa kawo ne Moses Kuria. Nikech ok inyal chung' ti yanya ji ti paro ni koskise yanyo ji ti lal to wachno rumo. Nyaka watere court bo ng'isi jaji ni to en gi evidence ni ayany manjo yanyo agogo en gi evidence ni jogo matiyo nation gin adiera gima nowachono. Nyaka obi bo nyisi jaji court mano mana ang'ene na achiel kuom gigo mwadhi puodho, lakini kopogore gi mano to pod wadhi goyo kokwa gen wanene ni to kodhi go kompiny wanene ni to en ang'o mwanyalo timo nikech gino ayany no kuom Kuria kende. Kuria yanyo kanye kiny ineno ga Gachagua bo yenyo ang'eni Ichung'wa bende bro yenyo kocha Arion Cheriot ni kocha bro yenyo Chergei ni kocha bo yenyo. Koro wang'eyo gin jogo mong'iyo gi yanyo jo media. Koro wadwaro wacho Ichung'wa maparo karamna kadine Citizen TV gi Wahiga mana bendo sewuok karamna kambi mar All Media Services nowacho ni jofwambo unudho ka wach mowacho bang'e kar moka wach mowacho maber ukawo wach mabende oporo mok dhi gi paro maber mabende nek bende chwalo ne jopiny. Koro mano wacho ni wang'iyo kodgi. Koro wan kaka jofwambo wadwa dhi go kompiny wang'iyane to en ang'o ma wanyalo timo. Nikech kopogore gi statements, kopogore kata gi atua ma wadwa dhi kawo ni Moses Kuria to nitiere ngima jofwambo bende nyaka wang'i nikech gini kamochope ni inyalo lal gi ng'ato nyalo lal. Ng'ato nyalo lal. Koro bende nyaka wang'i ni to arita mar jofwambo dhi bedo machal nadi mondo bende wapuonjre kaka jofwambo nyalo wuoth bedo ka wuotho mondo kik walal ngima jafwambo yote pacho kae kalure kod lweny mwagoyo gi sirkal. Erokamano ahinya. Chachil wachni mogik kotenre koda thor wach marwa okinyi makawuono. Ywak ogwal ok mon dhiang' modho pi.